Mijengo. Onyulo. Magzi. Ang'o iwero? An apuonjra wer, an andiko wer moro thum moro ayudo manyien. Adhi puonjra kaka adhi gone jogine ne. Adhi moro welo. Onyulo bwana nawinjo ni yudo tich kamoro. Kwani gino oselandre marom nade buona Magzi. Gima thin malich mapok kata chief gima duong' no to oselandre ma. Ne yudo tich kanyo Onyulo? Ayudo tich gi jo moko, jo tours and travel moko. Luni Jamijengo Adventure and Tours. Ing'e kambino? En otero deal kambi moro matero ga ji Mombasa, ndalo moko ne gitero jomoko Dubai modhi oneno kuoyo. Dubai kocha. Koro sani gibukre niya. Koro nowach ni bwana ne mondo awuogi tarik 28 Jumapil manyien. Adhi moro welo ka wadhi gimoro ni Lakeside Safari. Lakeside Safari ni Jamijengo Tours time tarik 28. Ke mana gini ichulo pesa di 2,950. Tidhi kanye? Bwana te wadhi Roma National Park. E pesa ni? Wachako gi Roma. Wachako gi Roma. Waneno Roma wabudho mera. Makoro jomoko sejogo, wawuoguru, wawuok omera, wadonjo Lake Simbi. Mera Simbi waneno mera mogonwa mbaka cha mapinyo dhi oyemorenwa kacha. Mayie Nyasaye wuora. Kare jogi chak dwaro wakendo abundu hot spray. Abundu be koro ka joka dwaro medwaro sa achiel okinyi. Maning'en wamong'among'a. Mera wamong'among'a bundu wabong'a buru cho. Jodino Falls dwaro wa. Odino edro ka dag mach koro. Kucho. Dwaro wano mera to kare un kanye da kubuka mach. Omera wadhi kacha to pesa achiel ni. Podi chieme. Pesa achiel ni. Te transport kendo. Ma ka in gi gachi to we gachi ot. Eri gi gachi ot. Pesa achiel ni. Ema chake miele Zumba. Zumba be nyaka wamiel ga. Koro sani man kara sama wer cha to ji miel Zumba. Sama wer cha to ji yana yudoti. Onyulo. Nyisa bwana kaka itimo booking adwa miyo osiepna moro. Adwa miyo osiepna moro. En ke chito ok nyal gine vito be nyalo dhi adier Max. Abro wane ko. Na gine moro. Kod ante ng'ena dhi bedo kono. Number for booking number 0795 34 12 76 0795 number 34 12 76. Wada dudu bwana ana se wuok.